Pero kamano nyako Ramogi kumier Ramogi TV odhiambo machielo mar Jumapil odiechieng' mar 9 dwe mar adek 2025 rwakni machiegni ratil ma kawuono mondo wago mbaka wang'ini to siasa ringo machalo nade. Nitiere joma opuk oko, nitiere joma yie okwanyo. Winjruok obedo e kind jatend piny William Ruto kod Raila Odinga ma en ogai mar ODM. Kabende Kalonzo Musyoka ywak ni ndhogruok otimonewa e paw siasa ma pacho ka. Gin ng'a gini mindhogo? Jomanyon ni machiegni gi sirikal moko gweth oko kata mana lemo minchagi mako e od bura mamalo. Diponi ma e kaka siasa en. Ka ok idwara tan bok adwari, to sama dwari kidwara to wadwarore to ji nyalo dhi dwar kanyakla. Mane wach mwada bedo godo odhiambo ma kawuono nyako Ramogi twak mar ratil. An ka kod Okinda Ojuka machiegni ahinya Okinda. An kod Swaleh Omondi Mohamed machiegni Swaleh. Ero kamano Jojbati. Aparo ni mai thuolo mokwongo mabedo kodi ratil mokwongo. Kamano. Machiegni Okinda Ojuka en ud ratil ka. Samoro onyalo dhiro ratil mo gwe ratil gi tiende kor ng'iyo tiende malong'o onyalo gwe ratil. Ka kamano nyako Ramogi abro bedo e lai mar mbui kod Matunga ma bende nitiere Washington DC kama biro miyowa wach ni to en wuon gima notimore ni en gima nosekoro. Chieng' moro achiel nowacho ni Raila en ODM to ODM en Raila. Mane gima ne Matunga wacho chieng' moro ka omiyo obro nyiso wa ni to en wuon oparo nade. Matunga kinyalo winjowa inyalo yawo duondi, aparo ni simbi no duondi odwadinre matin mondo inyiswa ni to Washington DC chal nade machiegni. Erokamano nyawinyi maber nya Dr. Matunga ka intiere Washington DC. Erokamano wachaka chaka twak nikech sao onge thuolo tin weche ng'eny. Wadonje twak Okinda Ojuka. Yes. Ma be gima ni geno ni nyalo betie nikech chieng' moro achiel kane in ka to dwaro maduong' mane in godo ne ni oganda mondo obedie sirikal. Mane wach mani chako wacho chakre chon ni isumo oganda mondo obedie sirikal. Kendo ni wacho ni gini en gimi yako. Ilare ok yake ni kore dhi kode ng'ato kawo mare but ilare thuolo miyudi tiyo godo kidonje sirikal. Be ning'e ni nyalo chopo kama koro ochope makoro ji kete winjruok. An naseneno gino nikech history dictate ne okego ne Raila Molo Odinga ne ka piny tek ma piny wang' tiluonge tiwuoyo to keto piny obed kuma onego bedie. Ing'e ni bati king'iyo piny ma wantie sani ni intie pinje mosedongore kaluwore gi lek mane an go chon. Intiere oganda mosedongore e Kenya ka. To ok all about presidency. Kidhi jirandwa ka miluongo Jomerugi pok nobede presidents. To king'iyo mwandu manie lwetgi bati kada kidhi Nairobi town ka iyudo ka en oganda moyien nikech ok ogore gi sirikal. To bet gima onego ing'e owadwa ni sirikal kigorigo to mai mwanduni to omiyo jirani. One, for the past 35 years, wasegore kwadwaro political kingdom. Nwadwaro mondo walos pinyruoth siasa. Nikech the previous feelings mwasebedogo, ni wasebedo marginalized. Makopo ni Amolo oyudo presidency, da nyalo konyowa. Iwinjo. To kopo na Amolo o realize kendo ng'eyo ni ok onyal yombo jalano. To ok onyal kawo oganda ne makwar machalo kama. To kote tok pache. Okay. Mogik mang'isi bati. Yes. Ing'e ni awinjo kiwacho ni ndhogo ng'ato. Okan Kalonzo Musyoka. Yes, Kalonzo wacho. Yes. Kalonzo Musyoka ni nyaka wachak wuotho kode bati. Onge olemo mora moganda wa osedwang' kuom Kalonzo. An aparo mana Kalonzo 207. Kane koro gicha okego ne osekaw luo kaw gicha. Kanyo mana ndhogo wago. An kanyo kende mapare Kalonzo Musyoka. Kano dhe orero Kibaki mondo mawa girwa cha. Girwa mana waseloso cha. Swaleh jiero. Yes. Mwenyiero to kang'eyo lakini wapenji Ojuka. Yes. Iwacho wach moro kama wapenji kapok azimiyo Swaleh thuolo. Yes. Iwacho ni ka sirikal kibedo kode machiegni to mai mwandu. Onyalo mai mwandu ni. Mane demokrasia mwinjo be ni kibedo go e piny. Ineno kidhi third world countries as Kenya. Pod wabor gi demokrasia mwatemoni. Ki compare kata mana kuma old boy ma daktari ntieno. Gi kuma ontie kani. Ki ng'iyo the presidency mosebedo koch. Pod bor kabisa moyo. Okay. Koro gima timore sani but the best Raila nyalo timo as an elder, as our son
kaka wuodwa kendo wuodwa mwageno en ka oganda ne to kete sirikal. Ke sirikal emigo ohala, to sirikal ema kelo mwandu, to sirikal ema transform region ma ji aye. Swaleh ok oyie gi wachno. An nok onyiero to ng'iyo kocha, ok odwa ng'iyi mondo ifweny ni onyiero. Swaleh, ang'o ma pogruok mane ma in go gima Okinda Ojuka wacho? Ing'eyo bati oganda mang'eny oluoro wach adier. Tadhi gi wach moro nawinjo ka Nyang' Nyong'o wacho. In kendi emi nyalo wacho adieri no? Oganda matin. Okay. Dhano mathoth ok oyie wach adieri. E sa machalo ka sa chalo ni. Nyong'o no wacho ni kao ng'ama thuon mondo make a decision mathuon. Tiende ni nyaka ibed ng'ama ongirore mondo mi wach adieri sama idwaro adieri no. Okinda gini wuondore. An wuon go na support sirikal ni. Chakre ne chake nyaka sani. Oganda mamoko ne nitie mane support. To kinya bedo ng'ama kata ka wuon mare wuotho duke dala. To irisi ki pama lweti. Ni baba wuotho maber. Baba timo maber. Gik matimore Kenya ka kawuono adwa nyisi bati ni gin gik moyugno zaidi. Achiel kuom gik matimore go en ni Okinda Ojuka dang' wachi gi dhoge ni kipingo sirikal kata kitigi skar machiegni tima i mwandu ni. Mano wane piny mane? Wane rabolo. Omiyo ndhogruok nitie. To ndhogruok no ok odhiga maber go oganda. Kinde ma piny chalo ka chalo ni. Jaluo mokwenda wuoyeno. Jaluo sani chalo gweno miolo ne oduma. Midwa yang' ne wendo. Jaluo no kogone William Ruto kura. Sanja more manogone. Mount Kenya nogone Ruto kura te. Nyaka ng'at mogik. En adieri mane Okinda Ojuka gini nigo. Sani, kaka joma pod nie sirikal no. Ni ok dirne gi oduma mondo chinji ng'utgi ka ng'ato osedhi koma chielo cha. Omiyo jaluo sani nyaka bed abeda ng'ama otang'. Tang' mari en ni nyaka ibed imi generation thuolo mondo mi opar pachgi. Jakom Raila Amolo Odinga ng'eni ok wachayo. Jakom Raila Amolo Odinga wagi piny ni mabor. But ng'eni ng'ato ka dongo bedo ng'ama duong' to chako paro bende kaka ng'ama tin. Omiyo sani wadwaro joma tindo mondo bed ni advise Raila Amolo Odinga. Piny ok osechopo kama nyal tere mbele gi jodongo kaka gidhini. Mokinda ni tapani pan sani luaro sechako yaro sechako tie wiye. Oyare. Koro paro ka ng'ama oti to pod otin. Gimane mi paro no kotimore maber Swaleh? But ing'eyo sirikal mana wantie. Ok en sirikal ma Kenya no yiego. Nen marwa an in ne sirikal no na supporte. Nyaka ne nyola. Ang'o mi wacho ni sirikal jo Kenya no koyie kode in ja Kenya. Into ni yie kode mi supporte. Na support sirikal. Ang'o mi wacho ni yiko koyie kode? Ing'eni sama na donjo sirikal. Yes. To nang'eni sirikal biro tiyo ne jo Kenya. 2 years down the line, onge gima sirikal timo ne Kenya. 2 years down the line, nyathi ma jagni 20, kenge ka gweno, bamne ni yore wiye ni yore lwete ni yore. Pok na neno kata mana ukoloni ndalo beberu kani nego nyithindo bilani. An nyathi jirani ok nyal negi ta neno. Kata bedo mana nyathi jawasika ok da pame lwedo. Kawuono hasla mani luongo nyinge ni Mama Mboga en onge. Hasla dong Raila Odinga gi jo ODM. Okiwinjo kanyo? Mane makela paro bati ni sirikal ok orieyo kama ber. Kata ji mosre, kata ji timre nade, kata ji dhiyo tanda manende, sirikal pod ni ok ni kama ber. Ojuka. Ing'eni Swaleh ni osiepna to samoro owuondo ogandawa. But sirikal manochaki kwagol lut wazungu. Wazungu none ni Jaramogi mano nengo migini. Jaramogi being en ng'ama ne very honest. To oganda magot no chwerore mudhuro. Wachna pana lunguru Kenyatta mondo walos Kenya. But nwakaw 3 years sirikal no. Mowitwa oko. Nokonyo oganda gang'o? Mane mang'isi. Iwinjo. Opogore gi gima Swaleh wacho ni ji nyaka nen mariek. Emomiyo ang'isi. Ogimiya time. Bedo machiegni gi sirikal nomiyo king'iyo kata mana jomo ndike sirikal kwa chako mano chak sirikal nen 17.69%. Lweny mwasegoyo gi sirikal to ok ni en lweny marach. En lweny mwasegoyo ni mondo walos sirikandwa. Noduoko from 17 atamalo 17.7 nyaka atamalo 5. Inyalo neno gigo kanyo. Ng'isi ni nitie kuma koth goyo wago. Sirikal mwakwongo loso Kenya kane wane iye. Nowitwa oko higa 3.
Kwachak waduogo wadwaro multipartism politics. Makoro ne koro Kenya obed gi chama modhuro. Joma notelo mbele nogandawa, nwawito dhi modhuro kabisa. Kono ng'iyo jano mwawito dhi modhuro, kwa koro samugik makoro nengo Jaramogi otel, koro ogol Moi. Jogot gi nowacho ni Charles Rubia nodhi ongiso Sikuku ni ng'at moko ng'adi ok onego telnegi. Odhi wacho thuri kocha. Jogo nondhogowa. Ibiro tuo tu. Bati. Kego ne osemako piny kabisa. Koro waloso serikal. Iwacho ni oyo waket jogi jorabuon gi mondo wakaw prime minister. No witwa oko koka kuna maiga ariyo, witwa oko. Kwa wabiro 2013. Iwacho ni oyo serikal ni koro muoch. Giluongo Raila Odinga nini manyaki konyowa. Kech historia mari gi experience pa inigo. Nyalo miyo gik mabeyo dhi mbele. Giwuondwa ni support 2013. No gi support wa. Kibiro 2022 ne. Mago jomage. Jogot gi. Makoro sani kore wuondo makoro winjo ka Swaleh wacho language ma jogo wachogo. Iwinjo. Kibiro 2022 ne. Giwuondo ni koro gidhi miyo nyaka pala. Kendo Raila Odinga koro deep state kod system. Ni neno gimoko timore. But ang'isi ni yo minyalo konygo piny. Mwa transform regions moae. En kwa tiyo gi sirikal. But Swaleh pok wacho ni riwruok gi joka. Language mare. Okay. Iwinjo language mowacho. Okay. Chal gi jomoko mawacho ni wandhogo gi. Ema explain ne oganda wa ni kopo ni jok mondhogi to wane mosendhogwa moko jogo ndhogo. Mar ariyo bati. Iti oganda moro ma wan go jirani kacha. Kidhi maber ti ipimori gi jirandi. To kidok piny ti ipimori gi jirandi. En oganda mar Kisine. King'iyo kata lo mana iye kanyo. Lo no tin seriously. To king'iyo dongruok ma iye kanyo. Iyudo ka gin jomo dongore kabisa. Iyudo ka every sector ma Kisii kan udongo modewo kata Kisumu. Motie nyaka Central Bank Kisii town kacha. Nyisi nitie kuma koth go kako oganda Luo. Gima ne jaluo ok nyalo uso bati. Kichako imboka dimo nyaka wathongere nyatike moae. Jaluo ok nyalo uso lo. Onyalo dhi nyaka Kericho mong'wed chai. Mong'iyo dhiang' odhi purgo lobno toko uso. King'iyo diere machon, the businessmen, center money aye, one natives, nyisi ni koth goyowa kamoro. Okay. Yes. Okwadano ji historia inya nikech osekalo. Kado beni history pimo gi gik madhi mbele. Yes. Ji wadwa ng'eyo ni ang'o ma nyaka oganda tim. Ma Swaleh bro neno ni samoro ok nyal timore sani kopo ni ji odhi kaka ji dhino. Tineno ni winjo bed ni time sani mondo lokruok obedi. Nikech siasa nyalo lokore sa asaya. Kiny ng'at machielo masiro kawuono nyalo wacho ni koro ok osir. Ang'o ma dhi timo? Swaleh nowacho ka ni nosiro sani koro ok osir. Ang'o momiyo ok osir? Nitiere samoro gima ofwenyo. Swaleh ne wan get liberation. Swaleh ne. Wadhi wacho mano. Okay, yes. We adhi ne Washington DC nikech neno ka usechako chwako ratil ka. Swaleh dhire gi tiende. To in beni dhire gi tiendi koni nyakwara mogi ratilo sichako chwakore ka Dr. Matunga yawuoyi matindo wuoyo ka giwacho ni nitiere gima samoro owinjo bed ni neno malong'o. In ni wacho chieng' moro achiel ka ni gima Raila biro wacho kowuok Addis Ababa bed ni okawo kata ok okawo mane gima thoth oganda biro luwo. Kawuono ni ka waneno winjruok obet. Ang'o ma nyaka winjruogni nyuol? En ang'o ma nyaka osiepni nyuol? Nikech winjo ka achiel kuom johera mag ODM wacho ni koro ji ochopo Kanan, siemnegi kama Sandra nitie, siemnegi kama Kanjwele nitie, siemnegi kama Machunga nitie, gima pera, gipon gichak chamo gigo, ka girito chak. Chak be gibiro nyiedha ma nyaka sama koro chak rumo to koro gimbe ginyiedho. Machiegni ahinya Dr. Matunga. Erokamano jaskunda. Omondi kanyo matin mondo asier ne weche moko ma en bende owacho. To dachi temo nyisi nitiere Amerika ka duong', nitiere area moro miluongo ni Washington DC mane capital. To nyocha en kuno to sani kod aneno kendo imedo mana kod sentence. But amora ina to mi to sulo kana da nero video on Matunga no mondo ne posso ci tanzania questa gioco danno quello che abbiamo detto anche kabisa mataka cha koka Omondi owacho weche mokare madani mondo mi asiro ne yo mpogo owacho ni oganda wa sani nyaka bed jok ma oroya kode kendo nyaka bed mota kane yie kode nikech oganda nyaka bed ni oriya kode kendo nyaka bed mota to mondo gibed mota kendo gibed mondo gibed e sirikal ma ok giwuok e sirikal
mano e come da sera di buoni oganda obedi oriakore di buoni cibi e dolci consericare e udere consericare da città a ne oganda wani la di la con Addis Ababa con Oyodo con Oyodo tu marai la seta o con il mio che si ca da tanino vedo una witness da dove ne vedo una witness mirai io come o comunque essere cari io o da non che come cibi considerare ma mi voglio vengo mamma non vedo che lo vedo su mi che ci vanno era da nani che non era da co io mi sa ni vedo wan kala o kala o quindi poi non da io non è un due oggi oggi non era che non viene da sì non era solo io un po' no oggi non era che io ma devo stare io sta quello un po' di questo non pone la donna o para calmos o para país mano che la non di cane hanno nella mio povere nella facili ona to matin i ko ko ce ma da anjao ko come ni che cane la non ni ne sana America come ci sana president ma io cao di president America and master Tadi Amerika masuk dunia, dengan politik yang ada nota. Tadi Amerika masuk dunia, dengan dunia yang berbahaya. Tak itu berbahaya pada elemen malai. Perkara doka wajib orang mahu penyawan penyawan dia orang ok nikah. Jadi dia masa mahu terpilih. Emak apa elemen apa? Quello che da quasi quello è sempre quello parte come maior. Dove care da che tu ambi o parli o di maior o parli mo di la che è niente. Care la fase nel buco di quello o parli come maior. Dove non io o che è c'è lo mo mio messaggio. Ero kamanai. A che tu mana di scenario o no. All right. You want to book that I io tu sanya che vedi caro ana kane mitego beleka ombe mitego mara beleka madama wati yo oganda wa dida nge ko kali do michi ni serika ni mo ta ya se do michi ni serika ni do na mara yo do so ni mara yo do so ma pe mo ma be yo do ni ne school mo be ma ko michi ma lo ye mo se ni do ma o be cha ko de no wa ko ni ni chi all right. Community maggiore Okinda di president Ruto. Ta in nella via ci ma beh, ada di modo mondo cauturo ondogi, modo di chi modo da. Niente ma non devo da te. Mo cao ya ka weche, ma da weche ma police. Ma il police brutality, which mother abduction, which another. Now when you get the line, check on points when you get it. Nero, you vende, si può capire da ci. Di per tutto sono ma ODM, di UDA, ma non è il nome di io. Tutto cagnatela, modo di finire da bene. Che o mi dico che stai, non puoi Didi mai window Omondi wacho. Right. Omondi Omi obviously emu. Ero. Ana tani mitego mara window be mechini. Okay. Serikali kidogo kata wacho. Nila ile odia ngarayo. Kujigirie ke baina bora kata na mangongo. Unacho wan etumu window be. All right. Wa mbele kwa hiyo anda chiro mara kwa hiyo. Ero kamananya Dr. Mark Matunga kainti Washington DC. Temo winjo wach moro. But igini poka nyiso Mark Matunga wach moro ka. Daktari Mark Matunga. Ing'eyo script butieko gol mogik no. Ni onego wasom ogirimiti ma jogi odonjegi. UDA gi ODM. En ogirimiti Raila koro oloso ogirimiti ang'wen. Nyaka ne piny Kenya chaki. Ogirimiti ang'wen. Onyisa pogruok mane ogirimiti adek mosekalo. Gi ogirimiti mane olos nyoro ni. So in same script, same gazette, same calendar. So Mark Matunga should not even lie to our people. No, anyalo dwoko mano.
Kech Matunga ni mabor. Yene ki Judge Raila of 1997. Kororegi Moi. The intimate injustice. Man youthful man. So aggressive. Man nigi mission marobed president. Ki Judge Raila Molo Odinga. In 2007-2013, Moi Kibaki. Kibaki Mayegirwa. Kalonzo Dikoja. Kalonzo Magi Wachono. Man, you are becoming so unfair. Ki Judge Raila Amolo Odinga in 2018 to 2022. But you becoming so unfair because manongat manigi mission marichung duarokom. Raila Amolo Odinga makawuono owacho ayanga ni en koro okodhi duarokom. To mission kada lek mangongo manen go ni mondo ganda. Wacho no okodhi duarokom. Yes, kingiyo kaka gimoko. Poko wacho. Inano bati. Okinda. Kikao mibe kiwache siasa. Okinda sama intin iwuoyo. Yes. Ema duoki. Iwuoyo. Donga duoki. Ka wacho ni Okinda wacho, mane wacho. Yes. Kikao miwuoyo kibedo piny. Keki ngado gini kikao na bedie. Okego ne wacho ni kong'iyo oganda ne. Intie gi ndikruok kata intiere gi clip mane wacho ni okodhi chung'e kom. Wacho ni kikao mibede kiwacho gini. In go. Abedie. In go. Akian biwinja. Ibede. Kikao mwawuoyo kaka wuoyo. Ramogi poko bede mano. Yes. Okwadhi wacho ni Raila poko wacho ni okodhi okay, so. Okay, Okinda. But ki Judge Raila Amolo Odinga of 1997. Raila Amolo Odinga of 2002. Right? Raila Amolo Odinga of 2007-2013. Raila Amolo Odinga of 2018-2022. Itim Raila Odinga injustice. Ma Raila Odinga madwago bedo president. Okay. Ki Judge Raila Amolo Odinga masani mo adis. Mo aneno ka ji celebrate. Jok ma winjo ko wacho ni samoro no goyo kura kacha moduro. To maduong' bati monyeng giwinji. Monego japinyo winji. Yes. Wan lekwa kako ganda duono daloso serikali. To serikali ni kana ni walose bati. Pon wadhi luongo ganda mamoko iye. Kaki neno ng'ano luongo ni. Onjelo ma wuon got moloso serikali ni. Ongiso wani kendi winjo ko wacha yanga. Ni chama mar ODM mano ka jaudiem ma Green Congress Party of Kenya. To chama mar ODM ne na an achiel kuom chama ni. Mama is my former party. Taseloso chama jothurwa. Adhi aluongu mondo wati, mondo wa transform region moae. Ma miyo in the history of Kenyan politics, onge jaluo manosebedo minister mar finance. Pok no gedga. King'iyo kata kaka gimanyicho of me intellectual opio wandaye. Kuonde man gi tabu mar stima mayoriche en thurwa kocha. Tadwa ni Swaleh ni onge, Swaleh musiepnani. Ni dhiang' ma Kiambu modho tap water. To bing'e ndala wakacha bati. Wan kata kisimano en a problem. Onge yo minyalo dongorigo e piny kokikalo kuom serikal. Ka ok wang'iyo dhoudi. Yes. To wang'i lek mar piny. Yes. Ka ok wacho ni dhoudi nogo kura kama kata biro go kura kama. Yes. Ka oponi ji odonjo e serikal. Ang'o ma nyaka oganda ogin? Swaleh temo paro ka ng'iye to poka wacho ni mane gimo paro, but ka ng'iye no ka en gi paro moro. Samoro nyalo bedo gi paro ma opogore. Swaleh, ang'o mi paro kamano? Ing'eyo bati magi madwa ni luo winji. Seche moko jawuoyo kata mbui na kacha to gi yanya. To weche nagi biro makal mane na dieri. Kan wadhi yiero ni an nakono siepe na te ni William Ruto dhi bedo president. Ne gi yanya. Sani na nyiso ni jakom Raila Amolo Odinga jatendwa ni dhi Addis Ababa to odhi duogo dala ka. Ne gi yanya. Penjo mane gi penya ni ang'o min go Raila Amolo Odinga. Aonge gi richo jaduong' Raila Odinga. Be okana bedgo. En mani ok wanya paro machalre. Pacha ok nyal chalo gi pachi bati. Be ok nyal paro chalo gi pachi kama ntiere dala kacha. Ogada lu kaka wadhi ni tok rach. Tadieri manyako bed mo ng'eyo. Ni donje gimoro gi wi nono. Ma gimo mi donje ikia. To nyaka ikete question mark. Bati serikal makawuono Okinda wacho ni oketo intellectual wandaye kayo sitima. En adieri mbadi bende nobedo kuma entieno. Pok nobedo nyaka ne jaluo bedi. Adieri manitie ni mane oduma ma wacho cha. Ang'o mane Mount Kenya kotimo e serikal ni? Ang'o mane Mount Kenya gi kabinde mamoko kotimo e serikal ni? Ang'o mi atiyo gi reference of Mount Kenya? Iparo ni gichal. Iparo ni jomi wacho ni okotimo go. Chalre gi joma nitie sani. Ji ok nyal chalre bati. Dok ine ka nitiere gimoro manyien manyalo donjo gi joma okel manyien. Onge gima manyien. Serikal king'iyo kata kane mane Uhuru omosore gi Raila Odinga, joluo nodonjo e serikal.
Tang'o mane otimore ne joluo mane odonjo mbele Raila Odinga? Ang'o mane otimore negi? Jogo noriembe tich te. Achiel kuom gi en party leader mare, iluongo ni Martin Otieno Gendo, noriembe. Ang'o mane otimore? Ariyo kuom gi en Calvin Odoyo Wede, ang'o mane otimore? Noriembe. Ang'o matimore ma sama wuodwa mohero donjo e sirikal to joma notelo mbele ne nyaka riembi? To kata sani aning'e na tiyo gi juok piny, duond weche mokor, jowa moko nyaka dhi riembe. Kasto iketo joma chiegni gi jakom. Ma ok en dongruok kipacha. Ma e gimiluongo ni ndhogruok koro mana e dala. Omiyo dakon jaluo, sani ok wadhi bedo gi presidential candidate. Ok wadhi bedo gi presidential candidate kaka luo. Omiyo luo Okinda gino beda beda sirikal. Joma moko bendo dhi komachielo. King'iyo abandu ok donj ga e sirikal te. Be ok gidonga e opposition te. King'iyo Kisii kamano. King'iyo joma sawa kamano. Wach maro ni ng'ato dwa sembo karombeno, an mane madagi. Iwinjo? Ok inyal semba karombo, adhi kumonge gima adhi yude, adhi kumonge. Ing'eyo, Dr. Matunga gini mago joma luoro, mago are old names, mano wachako winjo kwa dongo. Magi joma are bona fide members and beneficiaries of the government. Joma oseyudo ondhudho moro mar sirikal. Apenji Swaleh. Kapo ni ng'at mantie machiegni gi kuom ranyisi Raila Amolo Odinga, ok wawuo kuom Raila ni as a name. Yes. But kaka ng'at mosetelo ne samoro Uganda. Yes. Ma en bende en jatelo mariek moseng'e ni ma osiepna ni ma Swaleh ne nyalo tiyo kama kama, Ojuka ne nyalo ringo kama kama cha, ng'ama chielo nyalo dhi kama kama chande. Mo okelo donjo e sirikal. En wuod Oganda kata nyar Oganda. Richo mane mabetie kopo ni gin jok manyalo loko Kenya? Richo onge bati. Richo onge. Kendo dhano nego bed ni donjo mang'eny zaidi. Bin ni kanye mantiere dero gi mwandu piny. To en ang'o matimore mana penjo? Mana penjo. Ang'ono jomo kuongo ga donjo ne Raila Amolo Odinga sirikal kata goganda ne moluwe iriembo ga. Sani kani winjo. Mano poko timore sani. Poko timore sani. An wacho weche mokor. Awuoyo gi jodongo kapok abiro ga mbaka bilagi. Mano dhi timore. Okay. Sani kani neno kaluo. Yeti gi reference mar kama wuokie mijumbena. No wacho ni gin gionge e sirikal. Mijumbena today. Enonge gin gionge sirikal. Manyiso ni gimiluongo ni UDA ok gidwa winje piny luo. Gidwa ni itimo siasa mar zoning. Na giwacho kawuono. And ki winje joma chalo kaka mijumbena wuoyo, maka joma are directly consulting with the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ang'o matemo timore? Iparo ni mano ok nyal bedo pache nikech iwacho ni ji paro mopogore. Ere kaka ma itudo achiel kachiel, ng'ama iwacho kuome ne onge kanyo. Owacho gi dhoge, mo confirm ni en owacho gima owinjo bed nowacho moa kuma owinjo bed ni owache. Okay. Aya, oda winja ne Dr. Mark Matunga nigi paro mane. Dr. Mark Matunga, Okinda Ojuka kachiel koda. Yes. Omondi. Omondi is very simple. Omondi is a problem or a personal problem with Raila. Mana to koro mana to. Ni so Uganda kumo ni chom. Koro ke koro ake personally ni ni. Chango ne mai do matai uwo ni da kom. Nyaka wani so Uganda ni mabe mo so Omondi. You can spend money and seriously can't do it, otherwise you know no go guru na roto. I never know how to know guru. I don't seriously can't do work. Mano pero mana watch ne mo go work. So I'm to do my son, you can just more that time you be on the river. One river there, or when you go to do one and teach you and do the police, then teach you and I'm paying or happening to money. You can pay what you If you think you're going to do something, you don't get a long way to pay more. You can explain that when I was in your Kadwa, Nagi, Rans, or Kadwa, and Nagia. So, Nakawamin, if two of them one city, Nakawamin is a that moment, you teach them, one way to one day, 1 hour, no, you will talk them, no more possible. Ma, Omondi actually, you know, a person on the city of Mokumano, or a ma ko ni mo ko ni ke kana mana rojo kana cha ko se ka
nitiere jok manochako loso sirikal ma sani onge sirikal mago gin mase kata mana Rigathi Gachagua ma vipindi mare manochako godo sani owinjre nitiere sirikal. Koro mago nyathi oganda moro amora modonjo e chadi moyudo fedha gima ber mondo mi chigi komoyudo no okonyore japiny ok en kit siasa nyalo noni nyalo kwa ahinya nikech nitiere okundo karombe en ok en rombo an gi mier kama maduogo kan rombo kata mana e sirikal kas ginene support group nachako support group kata kara ikni and seche moko nakogo siasa inyakogo siasa oniwuo ok nikipingo ka ko inyano ni an kendo ahinya osebeta ka mislido ana kama bila ile mislido kama all right ndio meeting mbele na sasa mislido kwa ena ndio tambe ani na ndio jana msomo yako kisa sema ndio ya mmoja kama mimi okay leo ndio tuone kwa hiyo leo ndio maana ndio na kitu all right ndio mara nyingi katika kosa sana nyingi katika hiyo ndio ndio kwa Jadi mana pindah ni jendela ilaran, jadi Ramogi ni, malu berperan siasa mau oken, siasa mira, malu sih kata ni. Erokamano nyalo Dr. Matunga. Ojuka, yes. Ano ka ni ningewach moro? Penjo ni to the bromance tiyo maber gi Raila Odinga gi sirikal ni. Ang'o makoro gini nyaka Ben golemo ne ogandawa. Ang'o ma nyaka unyis kaka joma ni ratil ka nyaka unyis joma oseyudo thuolo mar donjo e sirikal gi jok ma samoro nyalo bedo gi thuolo mar donjo e sirikal. Adwa mi mfano. Sirikal mwadonje manoluong ni Akota Mkeka. En sirikal manoyudo from 2007 to 2013. But ang'isi ni kiwuotho Nyanza sana diere no. Ema wayude yo ma Rongo, Homa Bay, Kisumu. Wayude yo ma Homa Bay nyakor gi mak Matungani. To nitie achiel ariyo adek mani nyalo simo lweti. To pare mwacha na Akota Mkeka. Bingego mi ogandawa osedwaro mondo kego nea Raila Amolo Odinga jaduong' maluoro ni mondo kaw piny. Ni the feelings, the mutual feelings mwasebedogo. Niko kego ne akonwang'o gini. Wanya chalo oganda mamoko mosetiyo e sirikal kata oseloso sirikal. Oganda gi giyudore Mount Kenya kata Rift Valley ka. Tadwa ng'isi niya Bati. Ok en about presidency. Tien tiyo machiegni gi sirikal. Nitiere oganda mosebedo machiegni gi sirikal to pok oloso presidency. Wacho chien kacha ni mano oganda machalo kaka jo-Meru. King'iyo jolwet Meru, gin joma ni lwetgi, gin gi mwandu kendo ginyatero nyithindo sikul. Gima japiny dwaro dala kacha, Bati, en ni to ndara chalo nade. Right? To bodhi kodhi osiptal, bonya yudo yath osiptal kanyo. To kupo ni nyathi odhi sitieko skul janyuol, be nyathino nyalo dhi manuang' tich maonge akwede. All right. To transform face madala mane gimi dwaro. Okay. Iwinjo. To gigi te inyalo tim ka une e sirikal. Tinno ka joma odonjo e sirikal nigi chuny gi paro. Yes. Gadieri mar timo mane oganda. Ineno nicha for the past 2 weeks. Yechuan go pio wandai awendo kacha. Kokeyo stima. Okay. Mago gik manok nyal timore mapok notimore e Luoland for the past 20 years. Iwinjo gigi. Tada ng'isi niya Bati. Sirikal mawantiere man Kenya kani en sirikal miyako. To yo minyalo yake go ramiyala access go mana ka jo unie iye kani. Okay, erokamano. Winjo ka jo mlima ywak ni samoro gik moko nyalo bedo maber. To gima nyalo ng'iso Swaleh mowadwa ni. Yes. Jo mlima gi nyalo ywak ten ywak mar odeyo. Nikech king'iyo kra number of ministerial positions mani sirikal ni mang'eny kabisa margi. Okay. King'iyo kata PS mang'eny kabisa margi. To Swaleh kapok owuoyo mosiepna ni. Fano kaka oganda luo ni wadhi kure koken sirikal. Okay. Otiere wakanye. All right. Swaleh mano penjo maduong' kani koro ero iwacho ni sirikal ok ber. Idwa ni jodhi kanye. Mano penjo. Kapok idwoko mano Swaleh nikech wan gi dakika matin kabisa. En ni king'iyo report mar winjruok manobedo e kind UDA gi ODM kawach kamano winjruok miwacho ni mawiye ma ok ogirimiti mar tiyo kanyakla. Ne gindiko achiel kuom gi gin kaka inyalo ter mwandu machiegni gi jopiny miluongo ni devolution. Ma in pod rachni. Momi wacho ni ji kik bidonji e winjruok. Bati. Yes, kidwoko penjo be mo we aduoko Ojuka mondi. Yeah. Ing'eyo Ojuka chalo ng'ama odak Amerika, ok odak Kenya ka.
awuotho ka gumbo nyoro nan gi Ojuka ni agumbo mok kanyal kata chuo penyo ndinga raba mok kanyal ato ka dhi hospital shi onge ok ti to mae ng'ama wacho wach health care mano sirikal mo support wach mar som nyithindo moloseno kawuono kata nyithindo leo dhoudi funding model ok ti then ma sirikal mane mo wacho wach nani weya wach ni Bati okaping na pinga watieki yes be okaping ni pingo mitna but apingo gimarach abang'e ni sirikal no ber to sirikal ok nyal bedo maber korach akeni biwinjo kanyo sirikal ok nyal bedo maber korach okay yes idwane jodhe kanyo but isomo yamo mana kaka Matunga Dr. Matunga wacho yiero ken kawuono yiero pod en higni 3 mabiro higni 2 nyaka ibedi go tarubin ng'ama ineno kabiro mi solution to your problems gi shida ma wakale kako ganda mane ng'ama anabiro bedo bute to kopo no yudore sirikand ni ko bedo sirikal ni well and good okay isetieko wach yakwara mogi yiena mondo kapok atieko twak Dr. Matunga keni nyalo wacho wach achiel kende nikech thuolo koro rumo mondo kik maya turufuon kata ondhuru mar keweche makoro awuoyo kodi ni director mar Isani thuolo rumo wach achiel ma in go kaso watika tika twak mar atil no wach achiel man gore ni jo oganda wadwaro mondo mi obede itelo kendo obede sirikal obede sirikal makoro wantiere alright to bende John dipo ni waprogo mbaka ni bang' to dipo ni kata mana presidency modern wuok mana lweto ka obiro na koro wantiere okay mbele ati mabiro apupimo ni kata mana cha nikech weche duto masira mbele ati ka okariambo bende pok alala wana sirikal biro okay Okinda Adadwoko ayie gi Matunga. watieki Ineno siasa migo Kenya ka. Anasebedo siasa ni. sawa En gimiluongo ni systematic versus establishment. Siasa mamolo manyak odima ka kogan. En siasa mariluongo ni establishment. En siasa mondo terwa presidency isebedo matek. Ruto mineno ni ichen nen chama mar ODM. To Ruto mondo bed president nunene ko oae e system oae Uhuru Kenyatta. okay Mogik kacha. Sawa. Yo mondo lekwa moganda wabedgo mwadhigo mbele mane tie Ruto ka. To mogik, mawach mogik jothurwa walemo utwa puro. Okay. Kik wabakidi. Erokamano. Yes. Haya, Swaleh. Jilemo puro kik jibakidi. mane na diri manitie Okay. siasa pile pile ok deji cham dhano nyaka ti to gima na gombo gona kono ganda na Bati kiki bede sirikal jaluo no ko ng'iyo gi chiemb remo Okay. jaluo no ng'iyo gi chiemo mar tich matek tikawo Erokamano. ok dilogre ng'ato to chamo ka tigo ni karibu e chiemb remo mano ne tabu Twak obedo ma twak. Okinda Junka wacho ni pur kwer onge bakidi. Matunga wacho ni en janamo somo yamo. To Swaleh koni en gimong'eyo ni iminyalo logre men dhiang'. Yakwara mogi ratilo chope giko mare gi kinde ni. Ka ok kamano Nyasaye mondo mi obed kod nyinge en George Bati riti masani.